County ma Migori yani kamiti mabiro rwako gavana manyien e apise county ma Migori koro to yango ni giseketo gik moko duto madwarore yo makare mar neno ni chiwo telo ne gavana ma oyier manyien e county ma Migori migosi Ochilo Ayacko ma bende hikore ne chamo muma kochopo tarik 25 mar dwe ni eri otimore e yo makare. Jakom mar kamiti no ero ma bende gie sani eri en jagoro mar county ma Migori kono ero migosi Christopher Rusana owacho ni giseketo kare gik moko duto moriwo kanyakla gige teko kaka flag kata kaka bandera kod mamoko ma bende gibiro chiwo ne migosi Ayacko. Bende owacho ni gibiro chiwo lipot mayango chala mar Migori County ne gavana manyien no ero mabiro miye yot e chako tijege. Owacho ni kata mana gavana mawuok e apis Migori County gie sani eri mano ero migosi Okotho Bado bende biro chopo e nyasi no ero mar chamo muma mar migosi Ayacko. Ka migosi Ayacko biro chamo muma mar chako tich apis mar gavana ma county ma Migori kochopo chieng' tarik 25 mar dwe ni eri. Ne jo Migori duto budho ongirore tich ang'wen tarik 25 mar chamo muma mar gavana manyojo Migori oyiero Dr. Ochilo Ayacko. En owuon bende orwako duto te mondo wachop kar rombwa mondo wane kaka giwilo kede ka koro gavana manyo tiyo weyo to gavana manyien chako. Koro orwako ji duto te chopuru saa 3 okinyi mondo wane uru nyasino kaka itayo. Koro kamano. Wan kaka kamati maiko chenro ma gavana manyojo Migori oyiero dhi chamo go muma. Nyasi no dhi timore tarik 25 dwe mar 8 higa 2022 ni e pap alap maduong' ma Migori mani loka kocha cha. Omiyo wadwa wachonu kaka jokanyo no maloso chenro ni wan gi hikruok te ma dwarore mondo mi nyasi no otim odiechieng' no wasetiyo. Waseiko kar budho midhi bede no, waseiko gik midhi tigo, waiko kombe, waiko nyaka chiemo ma dhano dhi chamo chiemo. Kendo adwa kawo thuolo ni mondo aluong jo Migori te, johera ma gavana to gi jo Migori duto te mondo gichopi e nyasi no mondo wachiw go telo ne jatendgi, tendwa manyo wayiero mondo chak tich ayanga chop tarik 22 duto warwako